Wakungo winja ne duoko mar penja dego kaso biro mamoko kendo mondo kik gilal ne joma bende chiwo duoko. Sylvester paro ni penjo gi odir kuom achiel kachiel. Mokwongo en wach mar joma yuto gi ne piny kata miluongo ni vulnerable. Joma onge kod nyalo mar chudo. Penjo ni gin kanye. Mar ariyo en wach ka winjo gima ne Omondi owacho en wach mar sensitization kata puonjo jopiny, miyo jopiny bedo gi ng'eyo ni mae gima en to otiyo nyaka kama kochopo kama to koro in bende nyaka idonjie gik machalo kamagi. Sirkal nikech magi jopiny to king'ado rieko ne sirkal kaluwore gi dwaro mag jopiny. In iwuon penjo gi. Mar adek en penjo mar weche mag mibadhi kuom ranyisi. Wacho ni komenda maromo bilion 11 inyalo wach no lal e agula achiel. Nyiso ni nitie gima pok otim, japiny hinyore ka to mochulo go bende moko lal. Ang'o mowinjo bed ni sirkal ng'iyo, Dr. Kasuku? Yes, eru kamano kuom penjo gi kendo wabro temo mondo waduogi e yo makare mondo wadin iluongo ni ang'o gaps mag information maseche moko miyo problems gi wuok. Yes. To gima dahero wacho ni ber kawuono bende wan gi community health worker ka ma bende ong'eyo some of these gaps momiyo seche moko jopiny wuoro ni gino ok ti to nitiere gik ma seche moko dino mondo jopiny ok yud kaka gini tiyo maber. Mokwongo Joseph owacho ni ji penjo ka be SHA tiyo kendo ni to jok ma yuto gi tin kata joma onge yuto to nyalo konyore nade e lwet sirkal ka ing'iyo weche SHA. Mae momi iluonge ni social health. Endo nasewacho ni sani nitiere jok ma sirkal osekete orodha ma gin dhano 558 mosebedo registered ni gin gionge yuto. Koro sirkal timo ang'owa kawo tinggi. Omiyo nuwinjo ka social health worker nowacho ni seche ma ng'ato ndiko notiyo, ing'e ni seche moko be ng'ato nyalo neno ni amba an wuoyi moromo ndiki kika wacho no kati. Jodala biro ng'eyo. Seche moko ipenji ni iyudo pesa di per month. Iwinjo. Kaluwore gi tich moro. Koro ki indiko ni nitiere kaka lweti ojuol kiasi per month ma iwacho ni nyalo yuto per month. Kiseketori e kategori mano, ing'e ni koro mano ibedo expected. Iriti ni mondo ichudi kaluwore gi ang'owa gi yuto. Koro miyo dwarore mondo dhano bed joratiro from the beginning. King'eno kiti tindika ni yawa anta onge tich an keta urwanda social health mondo orita e yo makare. Seche ma dhano chako chudo kaniseketori e kiwango mar chudo mana kaka social health worker nowacho ni kiseketori e kiwango mar chudo koro seche monego ibed kidhi chudo kidhi mbele cha ka chudo oseng'ukore koro ka ang' idhi tiwacho ni yawa ng'awo kichudi mondo kokwa thiedhi nikech ber kichudo ga. Gini dwarore ni seche kichudo kosekedi kiwango michude tichule achula mondo kik ochodi ma kidhi e osiptal tiyudo ka data ni en up to date kendo ithiedhi maonge chot mar thieth. Koro miyo ma dwarore bende mondo nikech ang'e ni gimoro amora manyien nyaka iyud ni seche moko obedo ga ng'owa obedo gi gaps e information mondo iwuo gi dhano 55 mag yudi e wach mar ratiro te within 1 year. Sana ka koro wawuo ni wach nyaka chope ground kaka ne Omondi Balozi nowacho ni wach nyalo chope ground nade ma dhano yude. Koro dwarore mondo wa deepen loso gi jo Kenya nikech kama ji nitiere e iye kaka ne Omondi Balozi wacho ni e iye kuonde ma gidake ka mane kama dhano nitie emomiyo noket social health services ni ma emomiyo noket SHA mondo kony dhano ma japiny. Nokokete ne jok moko mineno fuyo gi ndege ka gin bende ndiyo gichule to lakini joka gin ka uneno ka giringo gin unge kuonde ma gidhiye to japiny emomiyo ineno kwa insist ni japiny nyaka yud the correct information. Lakini adwa mondo abi kaduoko wacho mondika
Omondi Balozi mondo anyis kaka nitiere seche moko problems mawuok. Yes. Omondi nowacho ni osiptende ma private kendo ne nitiere kata osiptende moko ma public bende ma yande ne pod thago ji. Mamoko nyalo yudo ni pod nitiere jomoko ang'owa ka ng'ato dhi to gidiyo ji e kona. Mano tim marach ma weche mag SHA okwer. Kata president osegolo kata nyocha wik mokalo nyocha ogolo wach ni ng'ato ka ng'ato kodhi osiptal onego thiedhe ma ok ni ipenje pesa ni kokithiedhe. Kopo ni en ng'ama onge pesa, en ng'at ma ok nyal yudo konyruok mar chudo, othiedhe mondo kuong obed mangima, nikech ng'ama ok onge yuto kitame thieth koro ere kata ato obiro dhi kata yudo tich nade kata bang'e. Okay. Nikech wadwa mondo ji okuong obed gi thieth, wadwa mondo ji obed gi afya maber. Ka gisebedo gi afya maber, koka ng'ato nyalo yudo kata mapato mare, nikech be dhano ok nya bedo maonge go throughout. Okay. Waya pod aduoko Omondi Balozi mondo koka biye owadwa machielo cha. Koro gaps mag information gi ma pod en kibarua, ma pod en tich manyaka med tim. Omiyo social health workers gi nigi tich mar tipo manyaka gimed wuoyo gi ji. To nikech ang'eyo ni dok tuch it ji at the same time, to emomiyo sirkal okawo over 100,000 social health workers, 106,000 mantiere ground. To wang'e ni jo Kenya to milion adiwa 55. Omiyo pod mondo information ochopi pod nyalo ng'ukore, to pod sirkal medo. Okay. Omiyo umbe beduru agents matero information ni dhano ka ng'ama ok yuti owach no ko yuti mondo ng'i kategori ni kete maber. Osiptende ma private vikwazo gi seche moko bende ka ging'eyo ni SHA deko kendo nuwinjo ndalo moko kata osebedo kata mana sani nitie osiptende ma wacho ni ka ok giyudo pes sirkal mar chudo mar SHA cha gidino line no, kata gikone ji ni wan koro kwati gi SHA, kata ne wan koro chuno ni nyaka chul ma kanyo be sirkal osegolo ilani ni onge tiende meno didne japiny thieth. Kata week mokalo ni ubiro remember ni president nyocha wacho ni inyalo dhi e osiptal mora mora mathiedhi. Nyocha golo October personally last week nikech wacho sichopone mana kakuwuoyo ni en bende ite nitie ground, uwinjo gima jopiny wacho. Nyocha chopone mogolo duonde owacho ni yawo osiptende kik uriemb ng'amo biro ka tuo. Okay. Nikech social health ema tiyo e thiedho jogo. Afadhali ket documentation. Un bedu ng'eyo ni nitie ndalo moko osiptende moko nyocha ne ywak ni ok chulgi, to nikech no gitim documentation maber. Ng'ato owacho mano thieth to kondiko particulars maber kata particulars manyiso ni ang'owa othiedho ng'ato gadieri. Mago nyocha nomiyo nokelo ne osiptende problems, lakini sandi koro gimedo rieyogi. To kendo nitiere pod issues ma pod moko nigo yudo ka pod gijaso gik moko maricho. Mago bende imedo rie, kata kawuono nitiere moro ma winjo ma yo gweng' kama ang'eyo ma bende pod githagore gi manyo rieyo wechegi mondo osiptal mangima mondo oyud pesgi. To sirkal to ok tamgi e pesa, en mana ni documentation nyaka bed right. Koro kar private ka onego wamed tielo mondo gimed yawo dhot. Okay. To nikech sirkal to gop sirkal ok dhi ga moko chul, nyalo deko ndeyo lakini ok dhi moko chul. Dr. Kasuku, magi gin osiptende nyalo deko en osiptal ma ogeno kuom thieth. Kain mar private kum ranyisi kata kain mar mission ma itayo kod kanise nyiso ni samu thieth ng'ato kawuono, yath muthieth go ng'ato momi ng'ato dhi go dalane ok chak duoki. Nyiso ni nyaka pesa moro donji eka nyiewo yath machielo, ka ng'at machielo biro kiny na yudo ka yath ni nitie. Mondo kik bende giwach ni osiptende kidhi to yath onge kinde ka kinde. Ere kaka idwa tim ma piyo piyo? Eyo. Mano sirkal oseketo mikakati sani. Ichulogi by tarik 15 kata tarik 15 dwe ka dwe. Kata bang' dala 15 ichulogi. Okay. Giyudo pesa. En mani seche moko ok nyal biro te dichiel, maybe nyalo chul percentages kaluwore kaka cash flow en. Okay. Mana kaka ni winjo ka owete nagi nyaminwa ni owadwa ni nowacho ni nitiere kaka seche moko ji chudo to ng'ukore. Ng'ato chudo maybe mana seche motuo no kodhi ni ni register SHA
ta obedo registered, haya ithiedhe kodok dala otieko weche mag chudo. Koro chudo bende iyudo ka ng'ukore, jok ma chudo tin to jok mithiedho to thoth. Kata ubro yudo ni seche michudo ne ng'ama ithiedho cha, michulo ne osiptal, ibro yudo ka bil michulo ne cha duong' mokalo. Kata mana jomitimo negi screening mar diabetes, mitimo negi screening mar hypertension, gi jomitimo negi screening mar cancer, jok mitimo negi dialysis, jok mitimo thieth mang'eny, gin gik makawo pesa mapumbi maloyo kata mana pesa ma ng'ato chulo, kata mese moko dipar, kata mana seche moko dimia, kaluwore ga kithiedho ng'ato. Right. We mondo adhi wadwa ni wacho ni nyingi ng'a? Rodi Jamasiro. Jamasiro. Ang'e Masiro maber ahinya. Koro iwacho ni seche moko wacho osebedo kadonjo e it jo Kenya ni manyonge gi seche moko jomoko muodo ka njugu, kata ni seche moko ni olalo dhi ka pesa moula odhigo. Magi weche mag mibadhi gin weche mosebedo ka thago Kenya. To kwang'iyo kata gimomiyo sirikal noloso SHA, gimomiyo noloso social health, gino wuok e NHIF cha, kendo nasewache mokwongo ni nitiere jomoko manosegingirore, gine gigurore ni gimuodo pesa no ka njugu. En pesa mabiro, jomoko noyawo osiptende moko osiptende, en mana gi ang'owa account clerks, en ojaso mana fombe. Bula mane uwinjo ni president owacho ni moko ni wacho ni ong'ado tie ng'ato kata dipar, to ito tiendi di ng'ade dipar, in gi tiendi adi. Seche moko tim ne dhako moro cesarean kata mana di 100. Joka gin experts, gin gijasa jasa, en kose kawo particular ma ng'ado ni gitiyo gi particulars mag ji, gijasa jasa. Koro mano ne miyo pesa ne lal kabisa. Kendo adwa nyisi mar NHIF cha, macha ni emomiyo ne ji ogo koko kabisa. Joma ng'eny joma ne go koko kare mane sponsor koko, gin joma ne ineno gigero gik madongo dongo, giwinjo maber. To kipenjo ni ng'ani timo ni an atimo ohala, to kipenjo ni timo ohala mano ok onyisi ohala motimo. Ohala moko ne ji oyawa maonge, gin mag offices mo pesa magituomo. Koro emomiyo ne sirikal odhi oloro, President Ruto nofwenyo ni to kare jomoko ma muda pes sirikal to raia to dwaro pes thieth ni itimo nade. Omiyo nowacho ni yawa gache NHIF ni ok ringi, gari ni wuondo ji ni oringo, to kare ywaye gi punde, en ok onyal kata mana ringo. Koro omiyo nolore. Okay. Emomiyo koro SHA muneno ni, emomiyo kele, emomiyo neno jok moko kata mayande ne muodo pes sirikal ka mag thieth, noomo ni dwa dhi kode mbele. Uneno ka norodh gi roth ya kutosha, mamoko nofweny kata osiptende moko mok ti, ni yudo ni jomoko dhi opodo kawo pesa odhi odire. Omiyo sirikal oketo rules motegno kabisa sani, mako yud osiptal mokawo pesa, kata ma ji otiyo, jomoko tiyo go e yor mibadhi to kawo pesa, iloro negi ok gichak giyud SHA. Nikech sirikal nosemiyo gi information gi te, magi sign ni ok wachak watim mibadhi. Osiptal kosiptal osain ni ok gichak gitim mibadhi. Omiyo kiyudo osiptal kana motimo mibadhi, ka gitimo mibadhi, iloro negi. Okay. Kendo ng'eny gi bende iloro. Sawa. Koro miyo yor mibadhi ka dango ka wacho ni mibadhi ne pok otimore e piny. Mibadhi notimore kata mana ndalo gi Yesu cha. Lakini igorruok kode guok gi rombo mondo kik odhi otim ang'owa, kik odhi mbele. Right. Mondo jo Kenya